Machiegni kendo nyakorom ga jwang'ero kamano kuom edo ketera many piny Ramogi TV wadonje tielo mar ariyo mar chendo ni kamana singo ni twak wantie gi wendwa ariyo kamotimo Faith Baraka ma endawera moido mendano mar nyota ka achiel kod jalo nyoch mago menda FCPA Husband Omolo ma wantiere Grace Dukae wachaka achiel kachiel nyake county no ma Kisumu kama wantiere gi Faith Baraka. Faith oimore nyiswani to Ulrini nyakwara mga jwang'in ng'awa nyingi ng'a hinya kanye machiegni ahinya. Oimre ahinya nyinga Faith Baraka an nyagemrai to adak kai Kisumu. Machiegni ahinya nyiswani to wach mar nyota ni winjo kanye to ni apply nang'o to bang'e ang'o manotimore mogik kama koro ni achiel kuom jogo manoyudo omenda mar nyota. Wach nyota ne nawinjo kana teach. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na apply akaniambia umesikia mambo ya nyota hii, nikamwambia sijasikia vizuri, but akanieleza kopi mna to na yudo ni en gima nyalo apply to no apply. I wasn't sure nitapata, but wakati nilienda for training, I was really grateful. Baka ikafika mali tukapewa leo na iko. So, hivyo ndio ilifanyika. Ero kamana nyantiere kumwacha nenu udhie training okwange wani en training mane terwane na mos kaka ni apply tiyudo duoko nang'o kaito koro wuok udhie training ne ntiere kanye to ng'agini mano train to no train we wi ang'o gini mano timo. Training to newatimo Kasagam. It was very thorough. It was from morning mpaka jioni. Walikuwa natufunza vitu tofauti kama budgeting, planning na uzuri pia walikuwa natupea transport kidogo, fare kidogo, newachiemo maber. To training knock out 3 days, back to back, very intense. Now I almost missed training, but walikuwa napigia simu, wanakuambia leo ni siku ya training kuja. Kabla ya training kulikuwa na maswali machache tulikuwa tunajibu manakamano. Training note in kakarawera ang'o maduong' mane yae godo kasa ni openj giminyalo paro mokwongo wabire pachi en ang'o minyalo pare training makamano? Anyalo paro wach budgeting, watch business idea, kaki identify idea ni, kaki identify where you're going to sell, kaki identify the right product, kaki nyalo price, kaki nyalo tere, kaki nyalo advertise. That was very crucial. Sikujua hiyo wakati niliingia hapo. To inseche mane idonje training beni dhi ka isebedo kod idea ni ma gima dwa time biashara koso timo training ni emano miyo ibedo kod ng'eyo ni mate gima kora dwa timo? Nangi ideas mang'eny. But kana the training I discovered ni one gi formula. Okinyal mana chio and say ati nitafanya hii ama nitafanya ile bila structure. So before the training I had so many ideas but zilikuwa irrelevant. But sasa after the training sasa niliweza ku narrow down kusema aya kwa hizo zote ni hii ndo nataka. Rokamano kapuka duogo kae hir jalony to nyiswani to hino en mane itaka mane makore yiero ni dwa timo gi omenda mar nyota? Adwaro timo wach cosmetics. Adwaro uso gi kama lipstick, lip gloss,
lip balm, eye pencil, earrings, cosmetics, gears, accessories, and mana settle for. Rokamana ahinya CFFCPA Hesbon Omolo machiegni. Kamana ahinya. Iwinjo lek marawere. Awinjo lek marawere matindo. Kendo gin jenzi adieri. Kiwinjo kata ka gitwak gin jowa matindo. And amor ahinya ka winjo ka olero paro manobedogo ka mokwongo nodhi e tiegruok kata mondo mi opuonjre yore monyalo puonjre go ohala gi paro muduogo fwenyo kosedhi kanyo bang' timo negi training. Omiyo en gima ber ni paro maleo manyalo konyi kaka ja ohala matin en gima rowere matindo gi itero gi kadhe. And amor ni process kata procedure kata chenro moketi en ni mokwongo chenro ni target yawuoyi matindo kata rowere matindo manie kind higni 18 kata 19 nyaka 29 kanyo, ka gin jogo man gi ng'ol gichopo nyaka 35. To en chenro ma geto jogo ma kamoro noreme form 4 kata nokokalo maber ahinya kata ok medo tiegore. Koro ma en chenro manyalo konyogi, but gima duong' moloyo en ni nyaka gibed gi rieko manyasani manyalo konyogi tayo chenrogo. Mokwongo nyaka gipuonjre pogo pesa gi giwegi gi mar ohala. Mano gima duong' ahinya kaka ja ohala manyaka ing'e. Ma kikawo ni koni gige riwa riwa, yande ne nitie jathurwa moro niluongo ni Mbayo Roma. En oriwa riwa mwanduge ma kodhi kata mana arambe mar anyuola misolo ne liel, to komi kigolo pesa to change ogolo ni mofukune. Koro sama ang' idwa pog meke gi mag liel tek. Mana ka ohala be kamano. Pesa gi michamo midakgo kik riwre gi mar ohala. Omiyo ang'e no puonjgi ni ber ka in gi account mana mar ohala. To bende nyaka ing'e ni ok icham nyinyo. Ichamo mana pesa mowuok kuom miloso. Ichalo ng'ama opuro puodho. Ok ibi chamo kodhi mipidho. Ibiro chamo keyo mari emibiro koni na keyo atamalo 50 kamoro aduoke mondo mi yuto na omedre. Atamalo 30 atigo e yora mar dak kaka nyalo konyora. Atamalo 20 akung kenda kan kenda ng'eno puonj gimno ni haba and haba. Budget be nitie ka. Nyaka puonjgi kaka loso budget. Anamor ka winjo ka rawera matino wacho ni no puonjgi kaka loso budget mondo ing'e ni to sama ipango budget mari nyaka ing'e ni gino midwa ohala midwa donje en ni kidhi uso tidhi uso pesa di, to sami uso to ming'iepo go to en machal nade tiloso pesa di. Omiyo budget no kisegoro ting'e kaka itayo wechegi. Machielo en keto record maber. Nyaka ibed gi record manyiso gigo mitimo odiechieng' kodiechieng'. Ma okang' jomorumo te kia ni timo ang'oti gi kanye. Kamoro nyamor ni uso ineno pesa, to kamoro pesa mineno malong'o kare onge, kare kamoro nyinye ma ringo koni gi koni. Machielo bende nyaka ing'e kaka igo bei. Nyaka iket bei maber. Nyaka ing'e ni kata kane en mana oduma emiuso, to nyaka ing'e ni oduma gorogoro en pesa di ma atiyogo mondo abed go oduma no, tadhi use pesa di, taloso pesa di. Omiyo pricing nyaka iket bende maber, ma ok ni ang' ikawo oduma ing'iewo siling kata mana 50 gorogoro tibiro use 45 kamoro ka ng'ato nyini an gi pesa mang'eny kare kia ni go ohand lal. So mago bende gin gik ma kamoro nyaka ipuonjri. Kato kaka ikungo kata irito pesa ma in go kaka ja ohala. Nitie gimiluongo ni cash flow management. Pesa inyalo bedo kineno ka ng'eny ahinya jogo matimo ohala ma pesa donjo mapiyo piyo. Pesa inyalo neno ni ng'eny miwe ni kata kamoro ing'weny moko itim go gik mamoko mopogore gi kako onego bedi, kata ichak chiwo gowi mang'eny. Mang' sama idwa dhi wero to koro ionge pesa midhi werogo. Magi gik ma watemo puonjo jogi. Kato nyaka ineni matin bende ikawe kano e kungo. Nyaka ibed e grube ma kamoro nitiere gi arita maber. Makiny kata ka dich moro di, to ok idhi donji te kawo pesa ni mitigo te midong' nono. So nyaka ibed e grup moro ma bende nigi chenro makare. Ma kiketo mwandu ni to sama idware, ka nitie gimomiyo idware malong'o ekigole. Ok en gima inyalo chwoe lweti saka sa. Mage gik mamiyo biro miyo ohala dongo. To e ohala siling 1 kata siling 20,000
kata 50 nyalo bedo mang'eny kata matin. Otin kitiyo kode marach, ong'eny kitiyo kode maber, nikech matin ema nyuolore. Ki ikan atamalo 20 imedo ohandino tiboyudo ni kama nochako 50 koro donjo 100. Ohandini osegore piny mochagi pesa mang'eny kata mana milionde to gore piny mapodho. To bende ohandini osedongo mochak kata gi 20,000 kata mana 10. Ng'ato nyalo kata kawo mana pesa ni an adhi mana rito chieng' chiro tawaro diel, to dienda ni kaseware tadhi use kama aloso silinga 500 kata 1,000 e wiye. Mane loso mana ohandi, ikano mana pesa miwero go cha pod okimulo, kendo chak idhi waro kendo 2 3 kamano to ohandi ni dongo. Kamoro iware kawuono to kamoro nikech in kata e lwasi maber de chiro beche omedore. Mae gima biro ting'o kendo konyo jowa matindo mondo dongre e yor ohala. Erokamano FCPA. Aduogo iri Faith kinyalo winja. Nyiswa ni to ng'ato penjo kani penja Faith no yudo pesa di. To kiseduoko mano Faith, nyiswa ni to ohala mane iwacho mar cosmetics cha. King'iye ang'eni training notimo chien kacha. Biseng'iyo ni to pesa di midhi tiyo godo mar chake. Tang'o gini madwarore ohandi ni mar cosmetics. Ne wayudo 22,000. 3,000 ne waketo mar savings. Tumepata through pochi la biashara. So okay, M-Pesa confirmed mar kawaida. So Watch Cosmetics napango ni kwa hiyo 20,000, 10,000 the wero to 10,000 moro the rent mar shop abro yudo gi 2,000 modong no to abro timo facilitation godo transport kanyo to kwa hiyo 10,000 ninaenda kutumia kuwero. Nimepanga kutumia part of it kununua lipstick, stock ya lipstick, zingine ninunue lip gloss, ingine ninunue eye pencil. Vitu tu warembo wanahitaji on a daily basis yenye najua inaweza enda haraka. Baada ya hiyo niendelee kukua pole mpaka mahali nitafika. Erokamano nyato benise dhi mi yango kamidwa kete street moro, duka moro, to joduka gi bene no gikwai pesa michulo kuonde moko yudo kichulo rent diriyo kata deposit moro no ginyisi wach ne koso kanyo ne yudo ni chal nade. Definitely ne gidwaro deposit gi rent, but imanyo mahali yenye rent si mingi. Kwa training tulifunzwa inafaa your cash flow haifai kukua negative, should be positive. Hasa kama ni positive, rent haiwezi kuwa kitu kama 5,000, labda ikue 3,500, 4,500. Yenye kikuwa na deposit bado ni 9,000 na kuna pesa bado ya stock. So kwa landlord nimepata mahali hapa Kisumu Central na nimeshaongea na landlord, imebaki tu kupeana pesa na kuingia. Erokamano ahinya FCPA. Iwinjo ni oyudo kumoro 4,500, 3,000. To nitiere nyawadgi moma samoro ng'iyo ni matin ma ok rome kata mana pesa mar chulo rent kako wacho no. Bedo nade ka kidwa kete i town kuonde ma prime. Aparo ni gima duong' en ni oseng'eyo kako dwaro go budget maber. Neno kochako 2022 no ong'eyo ni nitiere madonje agulu mar keno, nitiere 10 ma odhi wero go. Kamoro okowacho but ang'e ni kowaro 10,000 go ko uso gite kamoro nyalo uso siling 1,000 kata 15. Tieno loso kata 5,000. Kamoro mwando mo uso mo ng'iewo siling 10,000 go. Kalore gi nonro mar chiro mantie
nyalo bedo ni nyalo rome kata juma achiel. So bang' juma achiel tieno chako dogo medo wero, kamoro kamedok medo wero ni iseuso kata 8,000 idhi medo matin, koro stock nitie timedo kamano. So gikone ni ka dwe orumo to kamoro mouso koriute to en kata 1,000 kata 40,000. Ibo yudo ni mano dhi konye kogolo kata nengo mung'iepo ka en 20,000 kata 5,000 to tieno loso 15,000 ni pod onyalo chulo rent ne cha, onyalo yudo kaka okonyore. Omiyo en chenro maber. Kaka awacho chien kacha, onge pesa matin, en mana ni nyaka igo bende kwan maber. Kamoro inyalo bedo ni in e town kama bech rent ni malo. Ber kama rent ni malo ni kamoro bei ma bende iuso kata jong'iewo nyalo bedo ni ng'eny. Omiyo gimoro ka gimoro nigi benefit ne. Inyalo dhi kama bech rent ni piny to kamoro jong'iewo onge. So mi nyaka itim research ming'e ni kama idhiye ni bende nitie ji mang'eny. Kaka ohala ina ma nyathi ma rawera no wacho, kamoro ibo yudo ni kama ya rowere matindo ng'enye, kamoro obed kata but college moro, inyalo yudo ni kamoro nyalo use mang'eny, kata town kama jowa matindo gi thoro wuothe mang'eny, ibo yudo ni kanyo kendo nyalo bedo ni maber. Omiyo onge ohala matin. Gima nyalo medo jiwego en ni kochako ohala mar cosmetics to nyalo ringo kode mone kosetegno, koro bang'e to nyalo ywayo kendo ohala moro motenore kode, kech cosmetics kendo dhi machiegni kata gik machalo saloon. Koro ka en gi kamoro ka space ma kata nafas momiye gi landono bet dit, to nyalo keto kamoro ma bende otwang' e wi jowa matindo kata nyimine madwano losne gi wigi, kata joma dwano mondo wirne gi poda moro maber, to mano bende koro medo yutone mopogore gi mano owerogo cha. So tiani skills bende ka en go, mano ma Nyota project ni ber, nikech ok ong'iya ng'iya puonjo ji yor ohala gi miyo ji ohala, omedo bende temo tiego jogo manitie gik manosomo ni iluongo ni on job experience. Mano bende oneno ni to ere kaka do tudi gi kuonde minyalo yudo experience mowinjore minyalo konyori. To kendo mar adek en ni prior learning experience bende okonyigo ni kane in go to koro migepe mag sirkal timo ni tiegruok kata accreditation manyiso ni in gi lony machalo kama. Mae miyo kata ka koro idhiyo manyo kata hola mamoko midwa medo go handini, to kiketo kata report manyiso ni in gi tiegruok e yoni, to kata ng'ama dwa miyi hola bedo gi chir ni ing'eyo gimidhi tim. Omiyo nitie gik ma medo jiwo weche mag ohala gi mag jowa matindo gi. But gima daher medo bende en ni mondo mi lwasi mar go ohala ne jowa matindo gi obed mayot, jotendwa motelo ne counties wa bende nyalo meyo gi yot kako ni joma nie Nyota program gi koro kotenore gi korka kata mana license mar ohala wang'ado nu piny. Ok moro mang ka ngigo dhiambo to kanjo biro fwalo gigegi kata omai obi olorni duka ni achiel ariyo gi maka ma ok otimore. Mane mabiro konya na mor ni chalo ng'ama winjo report mowuok kuom counties wa moko ma Siaya, ma Homa Bay, ni rowere mane program ni gin joma idhi ng'adne gi oko license mar ya ohala. Homa Bay hapana winjo mar Siaya, but ka Homa Bay otime mano is good. So mano dhi konyo. Gima duong' ma bende kamoro daher jiwo Lydia en ni gimoro otimore ka ni jogo manokawo gowi kata loan e Hustler Fund ok nya yudo simu mane rawera ni oyudo. Omiyo en gima ber ka omi kata hola to tem ichul mondo mi ibed gi credit score makare. To masani tok duoke. Masani tok duoke en grant, but more joma no default Hustler Fund. Koro joma no default Hustler Fund ka koro gidonjo initial screening ka mondo timne gi training to giyudo pek kamano. To kamana henya duogo iri Faith, ni nyisowa ni ntiere kuma ne iseyango mane ichake ohandi ni. Ntiere gimiluongo ni target market. Mari en mane? Ntie jok misewacho ni an magi e jok madwaro ni mondo ng'iew lipstick ane, gin joma tiyo, gin rawere wetena, gin jende moko ma nyiri moko ma kadhe bath. Joma ge midwa uso negi Faith? Students sana, students, working class
nyirima herore, nyirima hero gigima kama lipstick. So age bracket ma 20 kodhi nyaka 30-32 kanyo kata 35 mano en target market mara. Okidwa uso ne mine kawan kama. Yeah. Ero kawano Faith. Ntiere ka ng'ato chako ohala, ntie moro ma intiere godo. Ere plan ma in go ma sustainability. Neno ni chenro ni kata ohandi ok odhi oluar kichake nyalo ol kata nyalo bedo ni jouso ok iyudo. Ang'o ibro timo kopo ni yudo challenges machal kod magi? Apango ni watch savings no mo ponjwa I use it so I have money yenye kama nimepata profit, si kila kitu nakula. Kuna yenye narudisha kwa biashara, kuna yenye ninaweka, na yenye imebaki juu ndo labda naweza tumia 1-2. Asa sustainability hiyo kukua tu na pesa kwa biashara yenye challenges zikitokea naweza chukua rahisi anyalo kao and do something with it. Also I do a personalized brand na so that can be competition I stand out. So okay, mara lipstick kende en lipstick ma suti kaka nya jaber en lipstick ma suit kalani, en lip gloss ma di kodi, en necklace ma di body ni kamano. Aero kaka ing'eyo gimidwaro kendo ichalo ng'ama e yor dusruok kanyo intiere gi lony. Sipie in yo. Aparo ne owacho kare kata king'iye wuon kaka odosore ochal gi ohala moleko mondo mi odonje no. Omi en gima ber, gima nyalo jiwe ka achiel gi rowere duto ma ne opuodhi e Nyota program ni gin weche 5 motegno. Mokwongo nitie gimiluongo ni discipline. Kaka ja ohala nyaka ibed gi dimruok e yor ohala. Ohendni mang'eny gore piny ok ni nikech ochagi gi pesa matin, to nikech discipline onge. Iyudo kaka wuoni yepo saa 3, kinyi yepo saa 5, ruchi yepo saa 7, kamoro okiwuo gi customer maber, mage gik mabiro kethoni. Mar ariyo, nyaka ibed gi miluongo ni structure ma bende oseleronwa kacha. Structure ni biro mi ipogo pesa gi mitiyogo gi mag ohala, kik irew gigi, kik. Nyaka ibed gi rekod makare, nyaka ibed gi plan kaka owacho ni en gi plan maber cha, mano biro konyi. Mar adek, consistency, mano biro konyi kabisa. Obiro miyo ji bedo gi adieri kendo kod ng'eyo ni ka ng'ane ka dhiye tadhi yudo gima kama. Ng'ane kowacho ni dhi deliver na gimoro to chiwo. Ng'ane kowacho ni obiro timo na kama to timo. Mano biro miyo koro ji wacho ni kidwaro ng'ama biro miyi gimoro ma ok ogwenyore, dhi mana ka ng'ane. So product michiwo nyaka bed maber. Mar ang'wen, nyaka itim gimo ni reinvestment. Tiende ni mwandu miloso profit cha nyaka moko doge ohala. Nitiere duol moro watiyogo ni 50-30 rule, 50-30-20 rule. Tiene atamalo 100, kaw atamalo 50 duoke e ohala. Kaw atamalo 30 konyrigo e yor dak mari mane modonjni e yor konyruok. To atamalo 20 kan mondo mi okonyi odiochieng' moro machielo mane investment mikinyake te aba na aba, kata ka in gi sako mentie to biro konyi. To mar 5 mogik ni med puonjori kineno mabeyo gima okonego itim mondo mi sami timo ohala en experience, ochalo class. Ineno mabeyo bendo puonji kaka onego iwuo gi ji, kae mibiro rade gi jogo ma kamoro duon gi rach ma kawuoyo ni tinyalo duoko gi marach. To nitiere chik mone customer is always right. Koro ineno ni dimbri, koro ibedo gi emotional intelligence. In ing'eyo gimidwaro.
koro kika ng'ato bi bani wach ma koro di chiengi okethre mano kibedo jawala maber. So nyaka ipuonjri gigi tetete nikech kamidwa time wala ka ibiro rado gi dhano aina te maka ok ikori kaka ibiro deal kodgi to miyo chieng' moro ibiro ketho kamoro gima nyalo konyi. Mano gima nyaka ibedgo kata ibedo gi duol maber, ibedo jalomba maka ng'ato biro ire to inyalo uso ne maber. Mak mane kik ibed bene mamuol kata malenient ahinya mang ang'e miyo ng'ano koni nono miya gina biro chuli. Inya end up ni ichiwo mwandu gi gowi ma mipodho handi. So kanyo be nyaka ibed gi balance ema wacho structure chabe. Omiyo mano ka gitimo to ohala gibiro dongo. Wan gi story mang'eny mag jogo mano chako matindo tindo mana matin to gikone odonga to mana reinvestment ma wacho cha ni kawuono ka losa 30,000 takone 30,000 gani 15 aduoke ohala 15 modongi wakao 10 moro agone denda mos akonyra go atim go 1 2 3 kaka konyora to modong adhi akan mane kibro dongori maber. To kamana nya Faith nyiswa ni to awinjo ki ichano ka kidwa timo handi ni to okin mokwongo mabro bedo ni uso cosmetics kina ng'eni kuonde midhi use bentie jok moko ma bende uso ang'o midwa tiyo mopogore gi jok mamoko mondo mi iyua customer gi wach ni kidwaro lipstick to chom mana ir Faith in Kisumu many mana Faith idwaro necklace many mana Faith ang'o midhi tiyo mopogore mar yua customers kendo ng'eyo keto gi ng'eni in ma intiele kod real deal. Erokamano Lydia. Apango timo personalization. Kaka ne nawacho, it's not just a me lipstick, also ni lipstick. Angi to aneno lipstick nani. Onyalo digi skin tone ni koso kunyal. I know for the men it's French, but for my target market, apango kamano. Achiwo lipstick, achiwo cosmetics ga in mind of the customer. Kako chal, kako duaro, ematimo. Oka, I'm not siuzi tu so hivyo. Erokamano to tudruok gi customers mari bro bedo nade. Ibro bedo gi jok makonyi tich koso in mitudi kodgi achiel kachiel to gin ng'eyo kata skills mage migole training cha mar konyi wuoyo gi customer. Iwinjo ka FCPA wacho ka ne kik ibed bende ng'ama samoro iye wang' kata to be kik ibed mamuol ahinya. Ere kaka idwaro handle customers gigi mondo neni odhi oduogo kata bende ok iwe onyori ahinya to bende seche modhi cha odhi kodi e pache ni nyaka oduoge e duka nini bedo nade ka? Kachako to abro timo kenda cause en ohanda until nifike mali nitakuwa na watu wengi but adwaro advertise TikTok kata social media pages gima timo to wuoyo gi customer to en gima ango natural cause ahero gima timo ahero neno nyiri becho kama wana glow kama wanakaa vizuri so kuwarembesha si kitu yenye inaweza kuwa ngumu kwangu kuongelesha pia kwa utuliza pia ni kitu najua kuna vitu lazima nijifunze nikiendelea but angigeno abro nyalo. Aero geno ma intiere gono to kotende kod lek magi winjo ka FCPO wacho ni nitie stimo gik sama ka in ja ohala to dier mar bedo je gik motenre kod beauty kake wacho ni idwa ng'iewo lipstick idwa ng'iewo weche mag necklace kaka iduso joma mine kata joma nyiri ere yore midwa yaro godo handi ni idwaro extend yo mane be nitiere paro moko misebedo godo ni to chieng' moro kata lek moro ni chieng' moro kopo ni amedora onda ni obet maduong' abro uso kendo magi be nitiere lek ma intiere godo Faith? Yes, definitely. Angilek mar yao saloon.
but oken saloon kende saloon ma iluoko wi isuki to joma hero wigs bende akonyogi to gi makeup keto lashes gi keto gik ma urembo but sasa on a bigger scale. Adwa reach at a place where anyalo bedo gi a big space ma client onyalo donjo afanye nails, atengeneze nywele, aweke lashes, manicure, pedicure, yote afanye kwangu before atoke. So anaweza ingia kama hajajitengeneza lakini akitoka ako sawa. Erokamano ahinya Faith, ahero ni nitiere kod lek mano nyiso ni adieri omenda no kitiyogo maber lek no bro chopo kare. FCPA ma en chenro mabende wasene kinde mokalo ka sirikal keto Youth Enterprise Fund nitiere moko mano osebede kinde mokadho. Tuoche gi nodhi molal. Ang'o mowinjo bed ni timo ng'anya gi sirikal mano ni chenro ma kama adieri okonyo joma yudhe? Erokamano ahinya. Aparo ni gima nyalo miyo chenro gi obed ma sustainable ma nyalo miyo bang' kata mana higa moro achiel kata higni ariyo wawach ni ei dhano kata mana ochopo 8,000 mano omi pesa mar nyota ni atamalo kata mana 40 mar jogo tieni dhano 4,000 ohandgi pod dhi nyime kendo gidhi nyime gi ohala mane gichako. Dwaro ni sirkal omed wuotho kodgi kanyakla nyaka gimed ka gisiko gi luwogi kik bed abeda ni no miwa pesa koro sirkal odogo gi chien nyaka koro kalure gi migawo mar sirkal mar MSME gi counties wagi gimed luwo ni to jo ohala gi dhi nade bende nitie kuonde ma gin gi ng'ikruok ma gidwaro kony mondo mi gigo tegno. Ochalo mana kaka kipidho yien nyaka imed olo ne pi kodong momok maber bang'e to biro dongo kende. Adieri makende ni chenro kata mosebedo chien kata Women Enterprise Fund kata mana Hustler Fund nitie joma osedongorego mak mana ne gin atamalo matin. Thoth ji yudo ni ok gidhi mabor nikech puonj kamoro ok omiu makare. Gima mor go gi nyota ni ikuongo ikawi ma puonji mondo ing'e ohala ni timo nade, ere kaka ipogo mwandugi. Omiyo mana achiel kuom gima miyo chenro ni dhi nyime. To kik orum gi kawuono, imed parnegi, imed luongi kata iloso ne gimlo ni focus groups kata mana e ward kacha. Ka un jo nyota e ward achiel kata mana dhano 20 be nitie thuolo ma ubede piny ugoye mbaka ulalru kaka ng'ato wande dhi. Mano biro miyo umedo jiworu kaeto ubiro puonjoru kaka unyalo timo ohala. Mak mana ni pinyni nitiere dhano ma bende kata imigi amiya mwandu ni ero ng'ato mi marom dhi tima to kata mana muma iwacho ni nitie joma nomi to en okawo mare to oikelo, nitie mano dhi okawo mare modhi timo ohala momedo to iyudo ni ng'ama ne mor mogik ne en mano iko mare locha ni ruoth nang'e ni nyalo biro ng'ama ger gir na kano kama to ng'ama no paro mariek cha kendo no mede e kaka idhi med joma dhi tiyo gi margi ni maber. Gine grant mar nyota ni en mana ranyisi ni opuonji kaka inyalo timo gimoro. Kinyalo kawo basics gi madonji ni maber to ni koro gike okang' ma kata ka koro dhi e bengi to bengi miyi pesa gima kamoro jowa ok ong'eyo. Bank ok miyi pesa ni in gi pesa gi moko kata in gi security ni an gi logbook kata an gi title deed. Bank miyi ni paro ma in go mar ohala ni ben paro makelo ohala nikech title deed ok nya chulo loan to logbook ok chul loan. En ohala mitimo ni sa idea business ni ema chulo loan te mag dongore. Omiyo ka rawerewa matindo gi oketo pachgi e gik ma owacho negi kasti gingi motegno ka to an gadieri ni gibiro tegno. Gima sirkal nyaka tim en ni otim tudruok machiegni gi jolony ma medo jiwo kendo support jowa matindo gi mondo mi otimnegi monitoring kendo mondo mi omigi gimno ni support ma ongoing mondo mi paro ma kamoro nyalo gwenyore ikonyo gigo. To jogo ma bende
ni e counties kata motelo ni counties ma rowere gi dhi time ohala bende nyaka bede kata gi dashboard gi moro ma in kaka jatelo ma governor in gi waziri motelo ne migawo motendo gi ohala kawe nyinge gi imi bende waziri obedgo so that gine ni to ere kaka wamedo jiwo jowa matindo gi mano be ka gibiro medo dongore omiyo en gima nyaka watie kanyakla. Esipien tiere paro moko mawuok ni kar mondo sirikal ne kawo pesa ni kete lwet rawere modhuro ma ok ging'e ni gin gi were mar ohala kata wuoyo ni ang'o mane mono sirikal kawo omenda gi loso go kambi kata factory moro to kawo rawere gi to gindike iye ka. Ere pachi wachne? Aparo ni para inano okane ka embo bera gima mono kawo pesa mamoko to kete kambe mondo ger mondo bi ondik jowere mamoko onge mano bende ni manatie to maendi bende en chenro maber nikech ng'e ni Nyota program ni ochalo gimokwongo go tarubin ni wachal nade kaka jo Kenya nitiere jogo manoko kalo form 4 tieni their skills level ochope rang'iny moro mar ariyo gin e higa chakre 19 kae nyaka 29 jogi onge tich ka to tiegruok malong'o bende onge omiyo gin monego gibede migawoni ok oulo ni sirikal pod ok med jiwo chenro mar kelo tije to bende nyalo buok ni ei program mar Nyota ni obiro kelo jo wego ohala mabiro ndiko ji mang'eny moko to biro tho nikech moko nyaka bi tho nikech dhano nigi were mopogore to mabiro nyak mabed motegno go nyalo dongore mandik ji mang'eny mak mana ni ma ok onyiso ni sirikal koro owe ndiko ji tije nikech nitiere were modhi nyaka university ma bende ng'eny pacho ka maonge tije madwaro tije ma bende ywak ne geto dak migi so gimbe nyaka losnegi lwasi makare ma gimbe ginyalo dongorego. Gima duong' moloyo ni sirikal nyaka los lwasi makare makelo ohala. Lwasi makare ni en ang'o? En ni sirikal nyaka duok hola ma giholo pachoka mamono bengiwa miyo jowa matindo gi ohala. Sirikal nyaka neni to license kidwaro mar ohala otek marom nade dongi nyal gol sigingi kata gik mamiyo yudo license mar chako ohala bedo matek. Samidhi e bank tidwa ni ichul ata mala 15 mano mono ohala. An kaka jawala kana adwaro ya ohanda mondo andik rowere 2-3 modhi skul mosomo koro bedo na matek nikech ka dhi e bengi tayudo ka interest ni malo. Magi lwasi makodwok piny to koro keto nafas maber ma sirikal nyalo ting'o go jowa malo. Kata mana thuche wakidhi counties wadek mane koro ni Kisumu e Nyota program onge gimipuro thuro kuro malo Pamba. Gima pod mono sirikal kopogore gi chenro ni mondo bende chako duogo mak migawo mar Pamba ni mondo mi bende jowa bende pod yuda yuto kuonde makamagi onge. Omiyo magi gin gik ma sirikal nyaka bende donjo. Omiyo iywayo koni to iywayo koni. Jomoko wacho ni you walk and chew gum at the same time. Ma oringa to joma pod wawe chien ma bende onego waringo ka bende wang'iyane to ere kaka wakonyogi. Samoro gam nyalal gi pachi michwany tiende. Kora mga juangwan kanyo ngi osipie kwa tiko toa kafe itami thuolo mogik wachie wach mogik ka bende advice kata miyo rawere pachi kotenre kod chenro ni modhi chako matimo ohala obo manyi kendo Faith Murawenye nigi kanya go ohala koro wine tarubin marwa. Watchman ange watch mang'eny but anyalo nyiso ani wabet gi discipline kako wacho no kawacho tukianza kitu tusianze na tuwache. Tukianza hata kama ni kidogo, hata kama tumeanza na stock ya 5,000 ama 10,000 haba hujaza kibaba. And amor watch Nyota ni cause abedo gilek but kaneno aonge capital to angilek mangeng. I'm confused but sai one gi training one gi capital no waonge excuse. And I met very many people vijana tofauti and I believe tukikuwa disciplined na hiyo consistency
tunaweza toka uko chini wanyalo woke Islam to wabedo people. Yeah, so that is all, Lydia. Thank you. Erokamana Nyafith, wakuoni haya ber kichako handi wabro manye dukani kanyo mondo wagoye mbaka wang'eni tisegi kanye. CPA wach mogik kwadhi second predict. Wach mogik kadwa wacho ni amor gi chenro mar sirkal mar nyotani kendo amedo jiwo rowerewa matindo moyudo kony kalure gi grant mar chako ohala ni giti kode yo makare. Bende amedo jiwo sirkal ni omed loso lwasi mar ohala mondo bed mayot. Amor ka winjo gima Migosi Mbadi kawuono wacho ni jogo ma msachgi ni piny idhi golo oko negi ushuru magichulo mondo mi gidong gomenda maginyalo konyorego. But mamora moloyo en ni sirkal nigi chenro makoro miyo ng'ong'o wang' e mwandu mwachoko kaka ushuru odwok piny nikech wadwaro ni wachwal wechewa mag dongruok madongo mayawo piny kwatiyo gomenda mantiere kaka infrastructure fund gi sovereign wealth fund. Mano bro yawo lwasiwa mar piny ka kendo bro konyowa. To maduong' moloyo en ni sirkal naneno report headline kawuono ni higni 3 mokalo sirkal ne tiyo gi atamalo 47 mar pesa mochoko e chulo usuru mar msara mar jotich. Kawuono en atamalo 40. Tiende ni wane apaya makare. Mad gimed timo kamano mondo mi wakonjowa nikech population mar Kenya mang'eny gin rowere matindo gi. Kikwiwa wil kodgi. Wasechako gi matindo manie higni 19 nyaka 29 gi to kikwiwa wil gi mabende otiegore mosomo mariek mabeyo mabende ywak nigi to gidong' oko nang'o. Omiyo nyaka wawuoth gi jowa gite. Erokamana nya FCPA kuom thuolo mari mano kanyo en FCPAs monomolo ambere ni wang'iyo go yore marawere gi nyalo keto e tim omenda gi keto gi tich mondo mi okony gi geno marwa nyakona mgajwang' en omenda ni mar nyota idhi tige yo makare maloko ngima rawere. Erokamanya Faith Baraka koya e kaunti ma Kisumu achiel kuom rawere moyudo nyota kuom thuolo kendo kodwa mbaka orom kendo sade ke chendo maro imore nyinga Lydia. Okay, oritu masane.